Machiegni weche mag tuke kama tuke adhula lig maduong' pachoka biro kawo yueyo kendo chiwo thuolo ne tielo mar quarter finals mag tuke FKF Cup ma ibiro bagi alap ma Dandora chieng' Ngeso gi Jumapil. Klab mar SS Asad gi mano mar Compel SC e klepe kende ma ok tugi e lig maduong' ma pod odong' e tukego. Klab mar KCP gi joloch mokalo Kakamega Homeboys biro rakore e quarter finals mokwongo odiochieng' makiny sa 6. Bang'e klab mar Kenya Police gi Sofapaka biro hinyo lum e quarter finals mar ariyo ma ibiro tugi sa 9. Klepe ariyogi biro rakore kendo tok tugo ndalo 7 mokalo e tuke mag lig kama klab mar Police noloyo Sofapaka gonde 2-1. Klab mar Police bende oketo wang'gi e okombe mag lig maduong' ka nyaka sani gimako thuolo mar 2.9 tok klab mar Gor Mahia. Sofapaka komachielo chwero luya mar donjo kata dong' e lig maduong' ka nyaka sani gin points 3 mbele thuolo mar dok e lum. Unajua ni game muhimu sana hiyo kwetu, so hatuwezi enda na madharau hapo. So vile tunafanya mazoezi na vile tulianza kuanzia Jumatatu, mazoezi yamekuwa mazuri. So, na kila timu na kila mchezaji yote anataka kucheza Continental. So tumejiandaa vizuri. I think this is a knockout match, and knockout matches are very different from league matches. So it's the team which wants it most which will take the day. But for us, we are trying to prepare as